jatend piny ma waseneno ariyo mosekalo e katiba moro gine manyien ni osebedo ka githichore oko kendo giketo oteku kata mainogi e wuoyo e weche mag sirikal. Koro ochal ka gima en ofis mochung' kende, ok gimakore kaka katiba wacho ni en running mate. Onego bed ni kata nonro ni wagole kumoro achiel, ni wagolo gi e kuko, nonego bed ni en e kuko achiel, ok onego bed kata ni wagolo mar rais kende to wagolo mar jalupne kende, to chuno ni koro wagol kende nikech chal ka gima ofis ni ochung' kar kende. Tena adier nikech apis jatend piny Kenya nitiere yore to apis jalupne bende nitiere yore. Sharon, kidhi go kura mang'eni isegoyo, to iyudo ka gin kumoro achiel. Chalo mana gavana gi jalupne, dong gin ofis achiel. Chik maber onego bed ni un ofis achiel. To samoro ng'ato dwaro ni mondo mi embo jiten kech en gi bajet mare mowuon. Koro an temo wacho, omo wacho mokwongo ni jalup ker sani nyodhi maber kech nowuok kane oyudo alama mathinie mogik ma ng'ato nyalo yudo e skul dwe mar 12. To sani nyochukore moyudo alama mar dino. Koro osechukore. Ochukore maber. To kata rais bende ochukore. Kech kane owuok gi di to sani ojasi ng'ini mano kata kane nyathi skul to japuonj mor. Kata in be nikech janyuol nyaki pamne nikech. Pod inyise ni pull up yourself. Pull up. Nyo wacho ni kaponi ne en mar grading mar Kenya ka midhi go e mbalariany to kindgi ji ariyogo dino ok giyudo thuolo nikech alama gino pod nokoromo. Ne en gi upungufu matin. Koro nitiere gwenge mamiyo gi maino kabisa, to nitiere gwenge maseyogi. Mano emomiyo alama no lwar. Kiyudo kata kaka Rift Valley nyomiyo jatend piny ma gine alama mani malo, to nitiere gwenge ma pod seye kaka gwenge mag Nyanza, gwenge mag Coast, piny Pwani, Nam Chumbi. Se kabisa. Nam Chumbi manyomiyo alama mathinie mogik kendo kiluwe gi Western. Koro mano luwore gi stronghold. Stronghold. Koro mano mami to bende nywangiyo stronghold kaka alama gine kaka jalup jatend piny. Nye waparo ni alama ne maduong' onego wuog e piny mar Mount Kenya, to kanyo nyoko wuok nok wagolo mano, to mano nitiere e jikon. Kanye wang'iyo to wayudo ka nitiere gweng' mokiew kaka Eastern Province, gine Eastern Region. Eastern Region ema nyo temo miye alama mamalo moingo kata Central kumowuoke. Mano dwaro ni mondo kendo wadoane tiende ni tang'o miyo kuma ng'ato wuoke, nikech nyoyudo kama ino kaka jatelo mar piny Kenya en gweng'gi ma Rift Valley nyo unge mkono mamalo, emomiyo koro nye en gi 52 no. To kiduogo e jalup jatend piny tiyudo ka kendo oyudo ung bende moromo e gwenge mag Eastern gi gwenge mag Rift Valley. To Masawa oksire ahinya. Masawa kanyo oksire ahinya, nyomiye alama mandhem. King'iyo to wacho ni to ma dala. Koso bende penjo gini komiye nikech ang'o. Mano e gima jafwambo moro nyo penjo wani gima onego koro watim ma wembe nywa yie kod parono. Ni kaponi wabro timo nonro moro to wang' ni ka koro ng'ato miyo ng'ato alama moro to penji ni timiye nikech ang'o, mondo mi wamiu reasons go. Nikech ok anyal mana mi ita wacho mana ni amiya. Negi wacho ni ami nikech ma gi ma. Mano nye ng'ukruok timo nonro manyo watimo nikech nyeche en mana gine swali achiel to nyo waonge follow up. Koro follow up ema wabro timo mondo mi wabede ni wanyalo siro alama gi. Ni ang'o miyo wamiyi kama, nikech moko watimoga kamano. Mae to nye obedo gi ng'ukruok ni nyok waketo penjo gimomiyo